kweni. Mor kod ilo kwa kumahukum skunde primar ma Nyanza kaluwore kod duoko mag penj KCPE ma higani. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth kaka duoko no norwake skunde mopogore opogore gwenge mag Nyanza. E kaunti ma Kisumu, nyasi mar telo duoko maber ne oneno e skunde primar mopogore anyeto mag piny owacho kaka Rai Kanyaika, Saverian, Migosi, Aria, Lake Primary e kind mamoko nyaka mag ji giwegi mane nyithindo oyudo max e kind 400 nyaka 426. Otelnegi kod jotend skunde, nyithindo go onyiso morgi e wi max mane giyudo kama nyaka sani nyathi motelo e penj go e kaunti ma Kisumu ni kod max 426 kowuok e skund primar Rai Kanyaika mayudore Kolwa Central Ward e Kisumu East Sub County. In the year 2016, Yamanegi Nwango Max Marmia Angwen Osebuta Sana to Sane, and then we have done so well, my Max Woginji Angwen. Tangini moko bende podi nyalo biro kech podi wangi o Max podi. Ayudo Max Angwen, pirario gauchiel. Wakonga agone Nyasaye erokamano kuom konya. Agone nyako jopuonj erokamano. Awinjo kamor ahinya. Agombo somo e skul mar Stare Boys. To agombo bet engineer. So far, 407 marks. To a few more above 390. Na nimefurahi, siko natarajia kupata 407. Ningetamani kwenda katika shule ya upili ya Moi Girls Eldoret, na kwa maisha ningependa kuwa journalist. I scored a total of 407 marks. And I would like to dedicate these marks to my teachers who have always been with me. E county ma Homa Bay, mana kaka Kisumu, thoth skunde primar bende onyiso morgi kalore kod duoko penj mar klas 8 ma higani kaka skunde ji giwegi mag piny owacho to ne oweyo penjgo. Duoko mar Homa Bay nyaka gie sani skunde jopuonjre joyaki masomo na akademi e kashobra marangwe ema otelo e kaunti no kod max 419 ilwegi Nasim Asman Adhiambo kod max 416 mabende notimo penj General Junior Academy Marodi e kar chungo Brahma Homa Bay Town. I've gotten 414 marks, and it was the mark that I was expecting to get. I intended to go to Bunyore Secondary School, and I want to become a pilot when I grow up. Komachilo e county ma Migori, gisani skunde ma Orieny oting'orongo Shiners Academy, Migori kod Sony ma ogolo nyithindo manigi max 415, 413 kod 412 koluwore kamano. E county ma Kisii, skunde mag ji giwegi ema Orieny e penj ma KCPE ma higani bang' skund primar ma Imperial Academy golo nyithindo 2 mani kod max 423 moro ka moro, kuma bende skunde kaka Maxwell Academy, Precious Hope, AIC kod St. Green Hill e moko kuom skunde ma bende otimo maber. Scored 423 marks. The others who didn't reach the expectations, but we still wish you all the best. Nyaka saloso lipodni e county ma Siaya kopogore kod skunde 2 kende kama oting'o skund primar ma Siaya Central, Fabian Captain Owino orienye skundno kod max 413 ka bende thoth skunde e county no pok oyudo duoko mag penj mar KCPE ma higani kaluwore gikruok mane obedo e yudo duoko mag penj go. Amor ahinya kendo ago erokamano kuom Nyasaye kuom miya max ma kawuono ayudogi. Ago erokamano kuom jopuonjena kod parents maker nikech kuma nitie ni nikech gin kabet maduong' Adam mondo abed ng'ama support rights meg nyithindo mang'eny osebedo kakalo gik matek sani, kendo ada bedo ng'ama chung' mbele kakonyogi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jonyuol mathoth kod jopuonj pod ywago